kata tich momi nyathi obiro godo dalane onyise ni ma idhi timo gi janyuol. To Victor, wane kinde ma ji menyo, samoro ibudho oko, iduogo ot kata saa 2 otieno, onego bed ni nyithindo nindo kech kiny gichiewo chon mondo gidhi skul. To kigo wang'i e buk, tiyudo ka homework pok otim. To kipenjo ni yawa nyathina to ma dak isetimo, to obok nyisi ni mano ok atim kenda, mano nowach ni watimo kodi. Koro iyudo ka gigi duto oketo osigo moro e wi janyuol ma samoro nikech pogruok e kind yuto turo jonyuol moko, emomiyo jomoko ywakne. To kinyalo lose ka aputno inyalo keti ma wago mbaka ma wang'i gima duong' kanyo en ni osigo mane wi janyuol ni inyalo ng'ade mondo kik obed mapek ahinya, mondo nyithindo enjoy somo gi projects ma gitimo, kata ka gitedo, giluoko, ka gidhi e chiro to giywecho, ok en gima rach ahinya. To bende ginyalo time ma an kaka janyuol ok awinjo pekno matura makoro miyo koro chopo kama koro wacho ni CBC gi be koro timre nade mondo mi gol oko. Mogik, kech ang'eni katieko ka to kawuono kaka e skul ma nyathina nitie, wan gi lemo nikech gidhi timo penj, obag ne gi lemo. Wamed kwayogi, wamed